Yoti Gerald Media nyakor mgajwang duto mane oniwe chochopni makare kende samo winjore. Gedo mar kuonde thieth manyien kata dispensaries marom 22 osekelo geno mar geng'o tuoche. Yudo thieth machiegni kendo e nengo mayot ong'ere kaka primary health care ne oganda mathoth e kaunti ya Migori. Kata kamano ywak pod nitiere apeyni maricho mamiyo oganda bedo kod pek e chopo hemo kuom ute mag thieth e kaunti ya Migori. Jafwambo marwa Jojo Mwanegler koya e kaunti no ma Migori. Geng'o tuoche, yudo thieth makare kende e nengo mayot machiegni kod kama ng'ato dake, mabende ong'ere kaka primary health care, en gino ma piny owacho korego mok mago mag piny owacho masiro sekta mar thieth e pacho kae osebedo ka wuoye kendo kete maino mathoth. Penjo maduong' en ni to bende chendoni oketie tim e kaunti ma Migori, to bende oganda yudo yot mar yudo thieth e konde duto e kaunti ma Migori mangima. Ne wanyuola kate utwa wawegi kamuocho kai chuori koro ni kanyo is the next doctor isiko mawuon ng'ane konya. Higni machuok mokalo oganda mathoth yande osebedo kod pek e yudo thieth e kaunti ma Migori, pek ma ikelo kod bor mar osiptende, yore maricho madhemo kuom osiptende, nok mag lakteche kod mamoko. Apiko mondo goli ka nyaka kono pesa gidwaro mang'eny maka ok inyal miyogi to koro chuni ni dhi gitiendi kata lewo ne klinik no eyo ok idhi. Bedo matek kod matin kendo wasebedo jomoko bedo jadieri e wach mar keny nikech ka idwa kendo to nyako penji kama iaye chuno ni nyaka ng'ni iwuondi mana ni wuok e tie sori tikti mak mana ni wabedo gi challenge kibiro kode to kon na ok nyar dak openji gik moko adek, hospital ni kanye, sikul ni kanye, kanisa ni kanye, gigo kachiel kuom gi ok oyudore machiegni kaka waonge machiegni gi hospital. En ne chuno ni dako mokwongo nyalo dhi mamar ariyo dhi mamar adek samore mamoki ka en nyar dak. Mayande osetudi kod thoge mag mine mapek, kwan mathoth mag mine mayande ok dhi e klinik kod midhieche mamoko. Ne pek ma wasebedo go kata ka okalo kuom jonyuolwa, oyudo ni ot ne onyuolwe kata nyithindo 10 tariyo kata deke modongo nikech modong ne ok nyalo dongo kaluwore gi wach mar thieth ne ok yudre mapiyo. Kata bed midhieche gi pod joka moko kuom oganda e gwenge moko e kaunti ma Migori, e kinde limbe marwa e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori ne wayango ne nitie moko kuom gwenge ma sani oganda yudo yot mar thieth nikech gedo mar utego mag thieth machiegni kodgi. En koro dalani machiegni kae. En koro kata onge pesa kata an gi pesa ka sana oromo aluwa yati mang'o abiro kabimanyo japiko kata koth ochwe kata koth ok ochwe koro osiptal mokel kani to konyowa. Ago erokamano kabisa. Omiyo wan wago erokamano ne gavana marwa. To mano bende osemiyo tamana wase reduce weche mag maternal deaths kata perinatal deaths e thuolo masani especially Nyatike sub county kae. Lipot mogol kod ten county ma Migori yango ni e kinde mar higni 3 mokalo, tend kaunti ma Migori osegero kendo oseyawo ute mag thieth kata dispensaries maromo 22. Gino moskelo yot e yudo thieth e moko kuom gwenge ma yande oganda kod pek e yudo thieth. Apisa mochung' tayo chendego mag thieth e sub county ma Nyatike Mary Atieno wach no oganda mathoth e sub county ma Nyatike yande ne lawo thieth mabor. Kata kamano sani lokruok nitiere maduong' kaluwore kod gedo mar osiptende manyien. To e thuolo mwasebedo godo ni facilities wayudo mantiere ma ok kaw distance malach ka jo community members dhie konyowa nikech wabiro yudo kaka mine konyore osiptal kendo gima chal kama osemiyo wach mar maternal health gi child health o improve. Mondo ng'ato bed kod yot ma yudo thieth, ng'ato nego bed ni nyalo mana wuotho mok ng'eny kilomita 5 kaluwore kod lipot mogoro mar thieth piny mangima, the World Health Organization. Chutho nego bed ni community members nyalo access facility 5 kilometers away. Mane ma watemo ni mar mondo timore kaka community makawuono wabire mwayawe facility mar Yat Kong'ow ni adier king'iyo facility machiegni kode en Sori Karungu Sub County Hospital. George Juma, Ramogi TV, Migori.